Wach ma omako Newton Omulo ni Newton kik wach ni weche matimore e UDA ok onyal donjo. Matungo chiwo example gik matimore e kata mana e Azimio gi gik ma ng'ato owinjo bed ni dhi godo mbele. Kapok wachopo e mano Omulo, ni idwa duoko wach moro mane Newton wacho ni ok wanyal keto siasa mbele ni odonjre e siasa mag UDA Kenya Kwanza ka Piny Kenya dhi marach. Wabagni e weche mag keto gik mowinjo bed ni waketo e maino. Ing'eyo ada wacho ni maybe Newton Ogada oa Uganda. Oe pok oneno news kaka timore e Kenya ka nikech eh, ing'eyo seche mowacho wach impeachment mano is a constitutional issue mano is a national issue ok en issue mar jo UDA ok en issue mano mineno jo ODM jomoyier gi ODM noketo kokgi e wach mar golo Gachagua. It is a constitutional process. Mano nyiso ni kata imiyo ne wasegolo deputy governors iyudo kuonde kaka Meru ogol governor nikech constitution pok wayudo thuolo mar golo deputy president kata mana president. Wadwa ng'iyo ni to wadwa stretch ane, wadwa ng'iyo ni koro Rigiji koseter mbele kucho be wanyalo gole, wadwa ng'iyo ni constitution be tiyo. Koro ing'e ni sama Gachagua wacho dhoggi mokelo ukabila kaka nyocha odhi odhi e market moro e chiro chiro moro Nairobi ka to wacho ni oa ni jowa mane chiro ka nyaka gi odhi wacho dhogi to joluo be uso kacha jowakamba be uso kacha nitie kabila moko ma, ma uso kanyo ker William Ruto osewuok oko mowacho ni en odwa noriw wi jo Kenya sama jogi noting'o muma nowacho ni giting'o muma ni gidhi gibiro ng'iyo kaka katiba tiyo gibiro rito katiba no kendo gibiro ng'iyo ni jo Kenya oriwore lakini ka in deputy president ni in kiwuok kawuono in Madhioya Kiny gokinyi in, in Madhira. Ki, ki, itieko godhiambo in Runyenjes. Kiwuok Runyenjes in mana Meru. Ni kibiro mana Luo land kata mana Homa Bay tiluwo mana ker. Iluwe mana ker ma, ma nipondo mana e tok ker. Onge chieng' minya wuok midhi e kanisa kata Homa Bay miyaw gimoro. Mano ukabila mok wadwar. Koro ma is a national issue ma bro timore. Kendo adwa nyiso Newton Ogada. Sama ne uwacho ni iyiero deputy president kata mana korgi mar Azimio, ochalo kaka nyako sama idwa kendo, nitie nyiri mopogore. Inyalo yudo ni nyako ni ber, nyako ni lakini ok ng'i ber kende, ing'iyo kido be. To kasto ing'iyo ni to nyako be nitie maturity ka, be nitie nyako mabo tegno, mabiro tedo kuon. Sama koro iseneno kamano, tikawo nyako ni ikelo, ok onyiso ni nyako no ber 100%. To muma wacho ni in sama isekendo no, to in e wuon ot, in e, in e the head. To koro ka in e the head, to dhako ni ochako mana dhawo kodi, en be en koro odwa ni opiem kodi. In ipa ni onge kaka inyalo divorce, onge kaka eh, ibiro kawo, ibiro bedo abeda kode kata koro ugoru e odni. Donge en be koro nyaka imiye thuolo odhi kuma odhiye. Okay. Imany moro ma be ibiro tiyogo e yo maber. Okay. Koro Rigiji en kane wakele to ne waseng'eyo ni kite nitie en gi timbe matindo tindo lakini nwa no, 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 odhi odhi kweye lakini koro ochopo kama koro obedo okuodowa koro nyaka wadiye oko koro Okay. mani ma en mar Kenya ok en mar ODM ok en mar Kenya Kwanza Oganda Mano e thuolo gima ni mari. oganda nyaka negi. Iwinjo iwinjo.